Machiegni kendo obila ma Migori onego achije adek mag kuo ka adek mamoko osemaki e kinde mar apedha madhi nyime sani ne kweth jonjore ma osetudi kod kuo mag ang'enge kaunti ma Migori, Kisii kod Homa Bay. Juma nigi ler mathoth. Machielo obila mawuok e bado obilano mar Okwach Kich e kaunti ma Migori ka otendi kod jowetegi mowuok e log tich margi ma Nairobi osebedo ka koro atima pedha ni kwethno ma jonjore ma osetud kod monj kachiel kod kuo ma opogore opogore e kaunti ma Migori, kaunti ma Kisii kaachiel kod Homa Bay. Nyaka sani lipot mawuok kuom jatend obila e kaunti ma Migori Peter Kimani yango ni nyaka ne apedha ni chakre achije adek mag kuo ma iteno kod kwethni koro obila osego kod lisasi ma onego ka adek kuomgi bedo koro osemaki. We continue tracking them. Juzi tu walikuwa wavamie mfanyabiashara moja mashuhuri hapa Migori town, lakini wakati na sisi tukaweka ambush. Kimani wacho ni obila mando spiruka koro luwo kwethni e otieno ma tarik 13 ne oluwo adek kuomgi ka kuomgi gwego mag Isebania nyaka e bomano ma Sonika e kaunti no ma Kisii kama obila ne ochielogi kod magina mag wito ngimagi bang' bedo kod rakruok ma okawo kinde malo dakika 20. Walikuwa na nia kufanya uhalifu pale Suneka, wakawa waylaid, exchange of fire. Watatu kati ya hao wahalifu waliweza kupigwa risasi. Kimani wacho ni kuom achije adek manonegigi, achiel kuomgi en jayalo moro mantie kod kanisa e gwego mag Isebania. Mmoja wa wale waliuawa anaitwa Pastor Ibrahim Chacha. Yeye ni pastor, anahubiri katika hilo kanisa, lakini ni mhalifu mkuu. Jatend obila ne wacho ni achije adek bende koro sendhigo ne gindhie chakruok mar jumani bang'e do maling'ling kama be ne gido bunda achiel mano ma pistol kaachiel kod lisasi maro 58. Waliweza kuelezana mahali hiyo bunduki inafichwa, na ndipo tuliweza kwenda na bunduki moja pistol aina ya Seska na risasi 58. Bende lipot mawuok kuom obila yango ni kwethni ma jonjore osetudi kod kuo ma opogore opogore kaunti machiegni en gwego mag Meru e subkonto Nyatike. Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho geto manyo thuolo mag